Nyakoromogi en thuolo mana singo ni thuolo mar twak mar duol chakore sani. Ilutreva Umbijan ka iluonga ni George Bati wan kod wendo marwa mosewendowa. Wuoyi mar Andega Nyakoromogi ma bende osebedo e siasa ka kendo sani en MCA ma Kileleshwa Bure Nairobi. Osebedo ka ondiko e weche mag mbui, osebedo kokeno ne ratiro mag oganda ahinya e kinde ma samoro telo ok dhi makare e pacho ka. Iluongo ni Robert Alai machiegni ahinya unyando kuom yudo thuolo mar biro Ramogi TV. Erokamano ahinya. Yes. Mos nyikwa Ramogi. Amoso nyikwa Ramogi ni oimore uru. Amor ahinya kuom wuoyo kod twak kodu chieng' ma kawuono. Naam. Robert, siasa ma Kenya chal nade? Nyaka gi kama wachope ni. Aneno ka lokruoge timore. Siasa in kaka MCA ma Kileleshwa ma bende en od bura mar kaunti ma Nairobi. In kaka japiny ma ja Kenya. In kaka jalo ma bende osebedo ka ndiko e weche mag siasa kod telo mar Kenya. Siasa mar Kenya chal nade? Aparo ni kuom siasa ma Kenya, ing'eni siasa mar Kenya rapim maber en siasa ma Nairobi. Yes. Nikech Nairobi en kaunti maduong' moloyo kaunti te. Kendo en kaunti ma kikompea gi kaunti moko tiyudo ni oduong' moloyo kaunti 26 mantie mogik koriw gi te. Koro siasa ma Nairobi sani nitie gi kagima tago moro nitie mokete sienda governor ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja. Omiyo sani ok osebedo gi yot kuom bede ofis mar tiyo maber nikech nitie paro moro ma ji nigo oko kanyo ni nitie jok ma dwa thiche oko kata en osewuon osebedo gi paro machalo kamano. To king'iyo siasa mar Kenya mar Nairobi be iyudo ni UDA osebedo ka tungni matin ni kata mana timo election gi moro ma nyocha gitemo timo cha gi postpone chiegni ding'wen. Koro nyiso ni tungni moro nitie Kenya ka matin to nyocha neno ka tungni no owuok mochope Kenya mangima ni ojende matindo tindo owuok mwacho ni sani koro nyocha gidwa thicho president ma Kenya sani William Ruto ni gidwa gole nikech ok osebedo kotimo maber ma to ka kuom pacha taparo ni gik moko osebedo ka timore maber lakini atua mar golo president nyocha ok en atua maber nikech king'iyo kata mana history mar Kenya the recent kiweyo mar Kenyatta president Moi kane bang' higni 2-3 to ji ne ywak sana ma ji notimo kata thule oko kotiyo gi jolweny katiyo gi mtindo machon mane timore Afrika ni jolweny mane thothne lokoga chike lokoga jotelo machon. Kanochopo Kibaki ne kanochopo 205 to no lose nyaka referendum modogo makata mana ji paro ni 2007 higa mar 2007 ne o lose presidency no lose election ma general election. Uhuru be kane chopo kata ma 2017 ne ji penjore ni to ng'ani oseachieve ang'o kadoko mosore gi jakom to onge gima do achieve. To kata mana Kibaki be ji paro mana ni mosruok kod jakom kata mana sama ne en gi kwe gi jakom eka ne ekonomi mar Kenya otiyo maber. Koro siasa mar Kenya paro nitie tungni mang'eny, nitie jomoko ineno ka Kenya madiere ji ywak ni Gachagua pogogi gi jo Kenya moko. Gachagua temo keto jo Kenya madiere mondo wach ni gin onego margi obed special. To kata king'iyo ni ka sani kata ma sirikal ma sani gin golemo maduong' gin lemo maduong' ahinya e sirikal. Okay, erokamano ahinya. Kelo siasa ma Nairobi aparo ni an wachak kode wang'eni to nikech en kama iwacho ni kuku mar dongruok mar piny Kenya. Weche mag uchumi thothne omoko Nairobi ka apise madito moriwo kod mag pinje maoko ma bende dewo mane kod duol ka kitayo piny Kenya bende nitiere Nairobi ka omiyo ka poni Nairobi nigi tungni to kata pinje nyalo bedo gi buok. Wachak kod wach mar tago moketi EU governor ma Nairobi miwacho ni lietni. Tago ni dipo ni anena gimitemo dhire mondo oti maber nikech samoro nitiere kuonde mang'uro osebedo. Ng'eni samoro ng'at ma mi keti tago maliet to nyisi ni samoro en tago miketo itemo dhiri mondo itim gimoro isud mbele matin. Watemo ing'eni onge ng'ade ber ing'eni gima ber gi governor ma Nairobi ni kapok ne ji oparo broad based to notimo broad based. Eyo mane? Nairobi kende Nairobi nitie gi sirikal ma nyocha unique ni jok ma nyocha ng'eny nyocha gin opposition
ODM ema nyocha ng'eny gi Azimio ema nyocha wang'eny. Koro kata mana ohala mar sirikal kata mana agenda mar sirikal ma en UDA Nairobi, governor en UDA lakini majority side nyocha en Azimio. Koro kata sani kidwa keto agenda mar governor e assembly nyocha jo ODM ema nyako tigo. Koro nyocha chako gi broadcast motiyo gi jo ODM, motiyo gi Wiper, to tiyo gi Jubilee, to tiyo gi UDA. Manyiso ni Nairobi nyocha wan gi broad based kapok ji oleko kata broad based. Iwinjo koro ka iwinjo ni gik moko timore marach to nyiso ni jo Kenya te nyocha ok ne ber, nikech jo UDA ok ne ber kod gik matimore ka, to jo ODM be ok ne ber. To aparo ni gima timore gi governor sani en ni ing'e ni governor nobedo elected ka ng'atin, to Nairobi en very unique nikech governor nyocha be elected gi 36 years old kende, to en ng'at manodonjo e siasa kapod en ojana ma jahigni 20 gi wiye kapod otin sana. To kako bedo elected Nairobi no, aparo ni nokoparo ni Nairobi ok chal gi Kakamega kata Kisumu kata counties moko ma rural areas. Nairobi nigi unique needs nikech Nairobi nitie e chuny Kenya, to Nairobi be nigi unique needs. To gima aseparo kuoma, aparo ni kata mana chike mar Kenya ne watimo kosa ahinya keto governor mar Nairobi obed elected. Aparo ni kade ber to da governor mar Nairobi nonego bed ni kata sawe cabinet mar piny mangima, mar piny Kenya. Cabinet, governor mar Nairobi onego bed a cabinet member. Governor mar Nairobi onego bed ng'at maparo mabor, higni 20, 30, 50, ng'at maparo generation mar bang'wani. Ni kwa kawuono Kileleshwa ineno gik matimore, ji ywak ni igedo piyo, pi mabedo supply ok rom, ndeche ma biro ka ok rom, kuonde machalo kaka Kileleshwa iyudo ni kata chief ok nyal bedo gi low monyalo gero office. Ere kaka sirikal nyalo koso kama ogero office? Ke sirikal ema onego bed kapok gimoro amora obet, presence mar government onego bed kamoro amora. Koro aparo ni demands mag jo Nairobi nyocha ohingo paro ma nyocha governor obiro go. Koro sani mako lwete tineno kodhi omanyo jakom kata omanyo president kata omanyo leaders moko, to nyiso ni nitie gima chal kama onego tim mondo Nairobi odhi mbele matin. Nitie onego ensure ni Nairobi oyue, nikech sani kata mana yuecho maber nyocha ok ber. Kendo aparo ni e romo manyien wabiro kode nyoro, nyocha wanyise pachwa ni waneno ka jo Nairobi ywak, to ywak gi en adier. Wakaw ting' maber manyocha watimo, manyocha wamiyogo nyithindo chiemo e skunde mag primary, lakini primary duties mar counties en ECD, education sector ka. ECD pok wagero moromo, koro nyaka wapar kaka wadhi gero ECD mondo nyithindo machako skul manyien obed gi kuonde machako skul. Ok bed ni Nairobi ni sani 70% mar education en kuonde ma iluongo ni alternative skul, ma gotieno en bar to godiochieng' en skul, weekend en kanisa to chieng' weekday en skul. Mane thoth skunde mitimo Nairobi. Ka Kileleshwa wan gi skul achiel kende, to skunde iyudo ni jok mantie tung' mar Kileleshwa kaka Waruku ok nyal yudo donjo e skul mar sirikal ma ginyalo donjo, onge skul machiegni kodgi. Wards 15 kuom ward 85 ei Nairobi onge gi skul mar sirikal, primary kata secondary. Mano en gima rach ahinya. Paro ni nitie gik mang'eny manyocha timore marach ma governor be oneno agency. To aparo ni jotendwa mag siasa, ki Nairobi en very unique. Nairobi ing'eno ok inyalo amua tu kaka Nyamira neno kotimo kawuono ni idwa golo governor tichako golo, nikech mae e kom mar Kenya mangima. Koro nyaka ibed gi paro maduong' ni to kichako lweny gi governor sani, ng'at miketo no odhi bedo gi steep learning curve, odhi kawo muda marom nade mondo ong'e gima onego tim Nairobi mondo lan. Dong' wanyalo bedo maber ka watiyo gi governor masani ni to walok kite, wamako lwete, wanyise ni baba nyocha ketho ka, to tim kama mondo ilos gik moko bed maber. Jomoko neno ni ma obiro nikech bedo ni machiegni gi jakom momiyo koro sani nyalo wuo kuome kaka iwuoyo kuome ni koro en ng'ama nyaka mak lwete. To jomoko wacho ni ng'ano tich osetamo, ma kade bet winjo tere dala kaka ne otim ne joma moko, nikech kiwacho wach mar keto Nairobi e lwet migawo moro mar sirikal, nyiso ni samoro wach kuom ranyisi oket kata Nairobi Metropolitan, okel kaka ministry moro matenge mabiro jolo county government. Ma dhi dwaro ni jatend migawo ni gufis mare gi joma konye tich, nyiso ni the wage bill ma bende Kenya osebedo ka ywaga ahinya ni omenda mitiyo godo e chudo mag msara bende nyaka idh matin, nikech koro kwan joma ondike tich. Iparo ni ma en gima kare, ng'ama koro tich dipo ni nyalo bago, dong' koro winjo bed ni weya ng'at machielo ma mondo otim, nikech naneno kotim ndalo ma Uhuru Kenyatta ni e telo.
nokel Nairobi Metropolitan Nairobi NMS ma bende niwacho ni en achiel kuom gigo manoloko chal mar Nairobi ahinya yweyo apaya pango kite manyasani ka kete obed maler moneno mopogruok kaka ne kinde mokalo. Iparo ni ma e yo kende koso gavana nyalo loko aloka kite moneni ma e ler ma otim gima kare ni Nairobi? Ingeni gima thagowa gi Nairobi ni siasa mar Kenya ni ok en formal ahinya to boko ero processes ahinya to be ok ober gi kama idwaro ni gik moko ti e yo maber kech en very manual to en very informal be. Koro Nairobi dwaro kama ikete processes. By processes I mean ni kineno kata mana kaka ichiko gache apaya ka. Kineno gima lit na ahinya ni nyaka sani pod wan gi polise mochung' e apaya ni siemo ne mtoka ni chom koni sama nitie peak time gi off peak. Manyiso ni nitie gik mok ti. Ang'o miyo teche ok ti? Ang'o miyo ji ok respect tiche? Wan gi boda mang'eny kabisa kae. To ang'o miyo kata mana police stations gi onge police man gi high powered bike, motorbike man gi power molo boda gi. Ma ka nitie traffic offense moro ma boda kata mtoka commit to nyalo dhi molawe mokete mochaje kata miye ticket e yo mayot. Tang'o miyo kata mana police pod en manual ahinya. Tang'o miyo kata mana kanjo ka pod gitiyo ga gok ahinya. Kanjo wa maka kiyudo ka pod ng'ato sopala iye, ng'ato nigi rungu, kech okwa modernize gi. Kanjo ma Nairobi kata mana enforcement team ma Nairobi onego bed ni wan gi agreement moro kata gi Kenya Police mondo gibed trained kendo gibed armed kata mana gi bunde omigi kata mana whip be. Ineno kata kidhi New York kata idhi ma London ineno ka jogo nigi enungo gi gin gi whip, gin gi handcuff, to gin gi tesa, pilipili moro minyalo kire wang' ng'ato ka ng'ato timore marach to en kata gi yo moro monyalo hando go ng'ato, en gi option mang'eny. To ka kanjo ok wamiyo weapon moro amora, koro wuok e ode to wuok gi pala. Ong'eni lweny nyalo bedo. Ong'eni lweny ki jogi okas go nyalo nege. Koro koni either ginega kata negi. Koro en negruok kech ok wa am gi. To ka gitimo gima rach to wa blame gi. To ok wamiyo gi weapon, ok wamiyo gi whip, ok wamiyo gi kata handcuff, ok wamiyo gi kata mana yo ma ginyalo hando. Aparo ni en gik monego bed ni develop. Sani kibiro gi kata mana bilion 2 kata bilion 10. Iwach na adwa yawo ohala Nairobi ka. To idhi ne gavana ma Nairobi, nyiso gavana ma Nairobi ni adwaro ni konya gi data mar traffic, data mar crime. Inyiswa ni en luor mage mar oganda minene kind Nairobi ni to tuoche mage mawuok to chiembu golo kanyo. Ok obi biro gi data no. Onge gi data no. Kech gik moko manyo Marikiti cha ineno ka ji pedha chiemo piny kanyo. Ang'o mono waloko mwaketi ni chiemo onyalo trace kaka wuone dhi e supermarket kata Naivas kacha. Inyalo wacho ni oganda mouso kani owuok e farm mantie kama. Koro ka tuo owuok gi oganda ni to wang'e ni wanyalo luwe nyaka kuma nyocha ipure. Winjo traffic ni wanyalo bedo gi dashboard mo utiyo gi Kenya Police wacho ni ng'ato timo kosa kama wuoru gi police mondo make ogeng'e kik otim kama. City matiyo koro baso sani gima thago kata mana Kileleshwa gi Kilimani kama wantie ni ineno gima timore malich ni ji gedo ka dhi malo kendo wagogo ka ahinya ni ji gedo ka dhi malo to gedo ka dhi malo ni ketho value mar ute. Ka nyocha approval machon ka approval moyie ni e area ni en floors 4 lakini ji gero floor mar 25 ne gichako gi floor mar 7 nyaka 10 gorofa mar 10 kata mana mar 7. Kane gichako mar 7 ng'ato nodhi onyiewo e gorofa mar 7 cha odhi onyiewo ot miluongo ni penthouse, the topmost house, the most expensive kech en end to end. Ineno nyaka chieng' ka wuok kata chieng' ka podho. Sani ok inyal neno chieng' no. Koro ot mane nyiewo milion 40 sani inyalo uso kata mana milion 20 kende. Koro every new building ot moro amora migero manyien mayo ot machon cha nengo. To ot ing'eyo ni en fixed asset. Ot ing'eyo ni en gima onego bed ni ka ndalo dhi e kaka omedo value ne medo. Tang'o miyo mar Nairobi ni sani nitie kunde manyiche nyiewo 3 bedroom 25 million sani nyiewo gi milion 12 milion 13. Ok ni nikech gik moko lor piny but nikech koro ute ng'eny nitie oversupply mar ute. Sama wang'iyo ni ute dhi malo nang'o miyo malo mane bor mane minyalo dhi go malo. Pok wachako paro ni piny inyalo dhi marom nade. Kech kidhi London kacha nitie train, nitie gari ya moshi makale buolo miluongo ni metro service.
Nairobi ka dong tie ndalo moko moparo ni kata ndeche gi ok bi romo, wadwa gero metro service. To metro service no wadhi gere nade kok wa regulate kaka ji nyalo dhi piny. Ke Chinese biro ka gi technology monyalo gero basement 4 ka ne piny. Onyalo gero, ochako basement 4, okunyo miwuon odhi chope pi. Koko chako gedo. Koro sama chieng' midwa gero metro service no, chal nade. Aparo ni paro mar Nairobi bedo gi vision maduong' mar tero Nairobi mbele. Otamo governor, kech wan gi short term measures, ji loso pesa, kata mana ji nigi political problems moko ma gidwaro ni gi solve. Koro ok onyal paro mar gero Nairobi. Onego Nairobi ni ing'e ni gimotimo marach ni Nairobi wawere siasa ni kaka mar MCA. Yes. Jo middle class manigi jok manigi mwandu Nairobi kama ber kod upper class. Jok manigi mwandu maber kata mana yuto maber mar chungo Nairobi. Watimo mistake maduong' ahinya ni siasa man Nairobi waneno ni is too junior for our level. Ok en siasa mwanyalo engage go. Wan gi ng'at matiyo office neno nego bed no engage gi MP and above. Ok oneno onyalo gauge gi MCA. Mondo MCA ne o provide ne convenience mar dhi e tich. School ma nyathine some cha onego bed no chopo nade, traffic cha onego bed ni wa expand road. Kiluongo public participation kata ma kila election ka, Yes. Kiyudo jok mowuok e office ok rom ja bich. Lando miket ga nyaka social media mitem lando ni ya bi uru mondo wang'e ni project mage modwaro ni wakete priority list marwa. Yes. Ok gibi. E Nairobi City County ja wan gi MCAs 85. Adi mong'eyo process mar loso budget, process mar legislative process, manyalo loso chike manyalo tero Nairobi mbele. Gin jadi manyalo loso. Kanyocha Ker Ruto yuago omenda kata ni odwaro omenda mang'eny, taxation idwa medi. Nyocha neno ni mistake en mar jo Nairobi. Nikech jok mobedo employed Kenya kama ngima gin jo milion 18. Kuom milion 18 gi, milion 3 kende ema nitie formal employment. In gi an gi jok ma wan gi formal employment, jok man gi payslip. Yes. Jomodong milion 15 point something jogo nitie informal sector, carpenters, mechanics, welders, saloonist, jo boda gi. Carpenters moko kata mechanics moko kata welders moko yudo kata masiling 100,000 per day. To nikech en tij lwedo, sirikal ok osebedo gi data ni inyalo ng'ad pesa ne ni matin. Koyudo siling 100,000 dong onyalo kata ma siling 5,000 omi sirikal mondo bed ni sirikal be omiye kaka kama operate. Gi operate kuonde mag sirikal. Aparo ni failure wa mar loso chike wasetemo, to samoro kitero chike machalo kamano e assembly ma Nairobi, tiyudo ka political convenience wacho ni idwa ketho ne jowa kama nyocha gichieme nono. To ikia ni idwa konyogi nikech kama nyocha gionge gi dignity. Baricho Road kachacha wan gi Baricho Road, around Baricho Road gi adjoining areas, streets go wan gi mechanics 5,000. Wan gi mechanics, chairman mar mechanics ma Kenya te nitie kanyo. E buge en gi mechanics 480. 480,000 mechanics. 480,000 mechanics gine road reserves. Gibete kuonde mag sirikal, obete bath yo kamoro, odiore kamoro to loso mtoka koni kelo mtoki ni ka anyalo idhi kanyo to loso ne to yudo kata labor 10,000 ka 20,000 kama ni kaka ngima dhi mbele. Lakini sirikal ok osetemo bedo mondo migi formal services. Yes. Mondo gibed ni kata gimbe ginyalo dhi e KCB to gimany kata bank moro, gimany loan moro, insurance services ginyalo yudo, kata programs machalo kaka mana geng'o tuoche. Baricho Road kanyo iyudo ni kuonde moko koro giloso villages matindo tindo makelo mana thogi. Koro ji chako uso chang'a kata ji timo anasa moko makelo negi nek, tho mapiyo piyo. Koro aparo ni Nairobi onego bed ni wan gi vision mar tero Nairobi mbele. Wa enable kata mana jo ohala kaka ohala mar kama Ramogi ntieni. Ere kaka wanyalo enable jo ohala mar bedo. Nyocha wayawo nojende matindo tindo kachacha go picha e chuny Nairobi. Yes. Tino ko bedo crisis on weekends. Kech ok wasetemo regulate. Kidhi kachacha kata kineno nyathini e chuny town kacha, to ok ing'e ni ng'a en ng'a. Kech koro ji okikore. To nyalo bedo security threat sani be. Kech ineno ka jok ma nyocha go picha onego mi nanga ni ji orwak green te kata ji orwak yellow te. Tibed gi ID ma ng'ato nyalo identify. Kitemo
timone ng'ato marach kata nyathi ng'ato marach tinyalo lui mang'eni ng'ane ka ng'ane manyocha timo gini wadhi wamanye uru momake ogo ka picha to dak kama kama. Sani ok inyal trace kech Nairobi ok watim gik moko e yo man gi process. Sani iyudo kata ka jok ma uso ginene hok gotieno kama kiwuotho e kama jorito gi ng'eny, jok ma uso chai kata uso kahawa motieno mar watchman malietno tiyo gin jo Burundi. Ere kaka ng'ato nyalo wa Burundi kawuono to chako uso chai kochako miyo jowa poison? Ere kaka ng'ato nyalo wa Burundi kawuono to en hoka e chuny Kenyatta Avenue kacha? Be wan gi process matimo ne ng'ato registration ni in ya kanye, kata ka jo Burundi nitie gi haki mar biro uso ka, ere kaka onyalo bedo ng'at ma onyalo ng'eyo, wang'e background ne, kata in sani kimanyo tich timanyo DCI clearance. Ang'o me jo oko to kumanyi clearance kata ma jo piny gi kata ma jo Kenya? Ang'o mono koda ng'e jo oko, jo Kenya modo ng'e. Koro Nairobi nyaka tinwa, kech aparo ni kok watimo gik mang'eny mondo walos Nairobi otinwa, to wabedo kok gwandore samoro wan ni governor rach, kech aparo ni sani be governor bedo marach, lakini wan kaka leaders be wasetemo hold it to account. Be wasetemo kete piny mwanyise ni governor nyaka iti kamae. Kech samoro iyudo ni kata mana i assembly kanyo political parties are too strong. Ok inyal bedo gi duol maduong' kech ibo nyisi ni chama wacho ni Mayo. Kikikel tungri mang'eny. Okay. Governor, lieko wach mar jatend piny gi gik manchane timore, miwacho ni golo jatend piny was not the best decision. Ini wuon kane pok kasenchi mang'eny ng'anyo mar Gen Z ni ne chakore makoro dwa mako mach. Nindiko ma jomoko wacho ni Robert Alai gi ne jok makoro ng'iew gi sirikal mondo otem divert attention kata yuko keyo pach jopiny magin joma tindo. E duond bura mar ODM ma en duond bura mane idhi godo e assembly ma Nairobi, kendo isebedo kilose wi duond bura mar ODM e kinde malach. Nitiere joma diro pi, joma diro lowe pi, kata diro kidi e pi mondo gine kama rech nyalo mbure. Giwacho ni ng'ane moneno koromo gi telo mar bedo ogai mar ODM Karaila oyudo thuolo mar dhi AUC. Dipo ni mae gima in bende nitimo ndalo mane indiko e wiye ni ma ok esa munyi bed ni gole jatend piny. Koro jogi bende timo mana gima ne timo cha mondo ng'e ni to weche nyalo chalo nade. Yes. Aparo ni gima natimo wan ne wang'iyo, ing'e ni samoro inyalo kibedo koyieri ne public office to yieri ni public service. And public service en gima unique ahinya nyaka wuoge iyi. Kech inyalo dhi e public office tiyudo ni ok iserve jopiny, in iserve in ewuon. To gima naneno despite sirikal masani nyocha bedo very hostile ne wan kaka jo ODM, ne aneno opportunity mar loko Kenya. Nikech gima ne timore ni nok giwinj wach. Ne wanyisogi higa mokalo ni gik moko richo, nyithindo matindo tindo gi inyore. Kata mana wadhi election ni kok uloko ngima machal mar nyithindo gi to gik moko bo bedo marach. Teme uru mondo lok jo Kenya, bas we uru overtax. 203 no, 2021 ne wanyisogi ni we uru medo tax e mafuta. Kano chopo 2023 makoro wadhi e ndara to ne wacho ni wan jonekni ma MCS ma Nairobi ne bedo hunted kar mana e ndara kachacha manok gimigi thuolo mondo gibed kar mana jo siasa kata gigo siasa kata mana addressing the media ne na problem. Koro jo UDA noneno waka problem. Koro ne wadog waling tenge. Jo UDA notamo kata mana ODM yudo political parties fund. Negi kia beauty mar bedo gi political parties. Gima ne otimore Kenya ni UDA noketo mach pile ka pile. Mwapenjo gini sama itamori chulo pending bills, sama ohala mar sirikal kori neno kutame ji kata umiyo siepe kata mana employment kori neno ka letters biro distributed gi MPs kata MCAs well connected a funeral. Utimang'o ne Kenya, chuny ja Kenya. Sama unyiso nyithindo kae ni unonego udhi ubed maids mag jo Arabu e pinje wa Arabu. Utimang'o dongu isite jo Kenya. Sama igolo Edu Afya kata igolo Linda Mama
manyocha rito nyithindo jok matiyo, civil servants, poor police officers, teachers ma serve jo Kenya, gitiyo tije sirikal ma sometimes ok giyud reward kaka gitijego. Dong ineno ni incite jo Kenya against yourself. UDA nyocha en enemy mar against themselves. To ka nyocha piny omuoch, to waneno gima nyocha dhi timore chalo ka gima ne timore Sudan. Kech ng'eni Sudan, engineers gi doctors ema nochako riot. Ne en professionals ema nochako riot. Mano lokore mano wacho ni sirikal ni nyaka wagol, kech sirikal ni timonwa gima rach. Lakini Sudan kawuono kata migi mahigni 50 ok nyal gere molom gi Sudan machon cha. Kech tungni ne giweyo ma ok gi control. Koro sama nyocha ji ose bridge ma ji odonje chuny town cha, ma ji ogo koko, ma ji odhi e parliament, waneno jok ma pod wacho ni gidwa dok e State House. To wakonegi ni jokama, bung'eyo ni gima lich ne president moro amora mobet e kom ok en dhi State House gole. Ke State House nyalo bedo kamoro amora. State House inyalo keto kata Mombasa, inyalo keto kata chuny ndam. State House nyalo bedo kata mana Eldoret. Onge ng'abo dewo, inyalo bedo kata Moi nokodak State House, Moi nodak Kabarnet Gardens. Ok en gima inyalo dew kama president. Gima lich ne president moro amora en parliament. Kech kata kodwa loko ngimau nyaka odhi e parliament. To ka parliament cha nyocha donje mosekethe mochal kamacha cha, dong ung'e ni Kenya osedhi the lowest. Koro weuru ma oromo mondo wamiye time, wanyise niya, imbe koro nyaka ilok kiti. Cabinet ne riembi. An ng'at manyocha ok oriembi, manyocha dwaro no riembi, en speaker mar parliament miluongo ni Moses Wetangula. Akia gimomiyo pod en speaker sani. Kech ka nyocha gimoro timore marach parliament, aparo ni gima deber ma speaker dotimo nonego bed no withdraw. To wacho ne president ni gini piny liet ahinya. Dong wadhi wapenji jo Kenya, udwaro ang'o? Udwa finance bill ni koso udwa gimoro? Kech mae od jopiny. Ang'o ma od jopiny timo gimoro against their will? Ka giwacho through the media ni gima timore no ok ber, dak ilok pachgi. Winjo. Koro kae momiyo ne wachako encourage ji ni weuru kanyo. To ka nochopo kamarach to wanyiso jo UDA, umbe koro nyaka upar kinyo. Jojo uloro nwa sirikal. Koro sirikal ni nyaka koro wapoge kodu. Kech wan Nairobi ka watimo broad base. Koro man national ni be watime broad base. Man gima lit na. Ng'ato wacho jomoko paro ni noori gi side mane onge sirikal mondo idhi mondo ilos yo. Dipo ni ne en mano. Onge ng'ama noori. Onge ng'ama noora. An loyal to the flag of Kenya. An loyal e flag mar Kenya ni. An flag mar Kenya ke in loyal tineno mabor. Koro sama naneno ka gik moko timore tabedo jasiasa. Jasiasa nyaka ibed selfish. Aparo ni jowa nyalo konyore nade. Man gima lit na ni kane discussion chakore, jowa noko grab opportunity mapiyo. Nikech ne believe samoro be ni ng'ani ondego bed ni gini tago ni medore ka chiene ma medo wang'e kanyo ma mobed maliet ma gik moko to koni the lowest president ne nyalo bedo ne en parliament cha. Koro gima nonego timre sani en udho ka opportunity masama nobedo mano kuongo mano offer aparo no offer wa ministry chiegni 7 to wadog waleo makoro wakawa 4. An aparo ni kada public service cha nonego bed ni marwa wandiko jowa tich. East Africa Corporation gini ka nonego bed ni wayudo kod ministries mamoko. Aparo ni kada trade gini gi magi ministries manonego bed ni kore miyo jowa mondo wanyis. Aparo ni pok jogi owinjo kaka experts wa mite tich. Robert yinga mano gi kanyo. Wadonji e duond bura mar ODM. Raila Amolo Odinga na wacho ni jomoko diro KDP mar ng'iyo ni to ng'ama nyalo kawo kar Raila Odinga poni odhi yudo kom mar AUC. En ng'ama nyalo kawo kar Raila Odinga. Pogruok kor neno ok pogruok mar dhao but pogruok mar paro. Nikini jakom mar ODM ma Nairobi ka jo jaladwa kod jakom mar ODM ma Kakamega Fernandes Barasa na benen governor. Ko wacho ni gima nyalado wacho ni en kong'iyo to osepimo piny oneno ka governor Masia James Orengo ema nyalo rwako wa Raila ni koponi Raila dang wuoge bedo ogai mar ODM. Ini un gi pachi ichung kon mane ng'iyo nikech wacho ni jasiasa be samoro bedo selfish. An gima ni e telo mar ODM. Yes. Jakom pod ngima. Jakom poko wuok mochope EU. Koko manyo poko yudo. Ng'at moro amora ma discuss vacuum mantie leadership mar ODM koso ne jakom kendo koso ne chama. Kik wa discuss ru leadership mar chama. Jakom pod ngima. We manyo jater ka wuonu pod ngima. Ere kako manyo jater sani. Mae gima ma wuok kanye. Jomoko gombo ne baba tho.
ingeni ma en gima lit kabisa ni tie gimo vacuum nyocha wuok e chairmanship wasemiyo nyawa ng'aya deputy party leaders nyocha nitie paro mar ni kata an kani penja Mombasa ne watimo the wrong choice kani penja kora penji ka Abdul Somad yes Abdul Somad value mane momiyowa ok waketa kata ni coast nikech en coast jomage mang'eny jomiji kenda ang'o jomiji kenda nyocha kwa miyo ang'o miyo wagolo Mwarabu to waketo Mwarabu nyocha en kwano manyocha aparo ni kwano mar deputy party leaders ni nyocha kwa goye maber ahinya aparo ni leadership mar ODM nyaka wapar lakini kom manyaka ji we wuoye unless jakom himself or declare ni kom no dhi bedo vacant gech okapar ni nitie ng'ato gi skills mag leadership mag jakom okane ng'at matut ng'at osomo ng'at mo historia mar piny mangima mar piny Kenya mong'eyo kata ka wuoyo gi president ma UK prime minister ma UK gi president ma America kata chancellor ma German okapar ni nitie ng'at ma nigi level of preparedness kata ina nyithindo moko chalo babu gi ni techore ka afane jogi tugo gi leadership mar ODM giparo ni ODM en village baraza ODM ok en galado gi no we wuoye e wach leadership mar ODM gin jokanyo mag party gin jokanyo mar party lakini giwe dharau leadership mar ODM leadership mar ODM ok thany ka gi parono aparo ni leadership mar ODM ka jakom tekni ne wuogi to nyaka wabed piny uru mwang'ini chamani wadwa nochom kanye kech samoro gima asewacho ndalo mang'eny en ni replace jakom ok nyalo bedo gima yot yes ke jakom nyalo bedo ni mondo ubi replace nyaka uket ji 10 kata ji 5 katin kech onge ng'a nyalo bedo ni ong'e historia mar Kenya kaka ong'eyo onge ng'a nyalo bedo ni riwo oganda ma kowuok kaka wuono kochopo Mandera kata kochopo Marsabit kata kochopo Central Kenya ka to nitie jok ma winje onge ng'a nigi gi siasa machalo kamano kata wisdom mar siasa wach kata kodhi coast kata kodhi Kisii kata kodhi Western Kenya tiyudo ka ng'ato kod wuok an ase travel gi jakom nyaka Turkana gini yes tiwuothe gwenge moko ma ikoni ma be Kenya iwuothe gwenge moko ma bandits gi rebels kata mana ji maskini marach to ng'at ma giwinjo en jakom Raila Amolo Odinga mipenji ni jogino ang'o miyo giwinjo nyiso ni jakom ni waluwe nikech ideologies mage ji ok luwe nikech ogonu siasa kata ni en very popular ideologies mage go koro aparo ni telo mar ODM ka nyaka wang'im matut nyaka jochama bedi kendo aparo ni ODM ni at some point onego bed ni wari brande mondo duog kendo bed chama motegno kendo identify go jende moko manyicha go poke streets gi manyicha giwacho ni onego wapuonj gi gimomiyo piny ka piny nyaka bed gi structured leadership yes kech yudo ka ojana wacho ni odwa bedo gi leaderless movement to e Kenya ka gains tem wasebedo go en gi give and take gin kamoro miwacho ni mano wawenu to mae nyaka umiwa mano wawenu to mae nyaka umiwa kata umbe mano nyaka koro kaw to mae be koro wambe wendwa to ineno ka ng'ato wuok to wacho ni Ruto must go kosedhi to miyo ng'a ka Ruto sano wuok kana wacho ni owenu Kenya ni umiyo ng'a koso wani Kenya nyao tare kende inyaka wabed gi structured engagement wawacho ni kosewuok to mae gima dhi timore mondo waket Kenya manyien to kok waparo kamano to wabedo wacho ni koro nyithindo gi nyaka wamenta gi wanyisgi ni siasa ma Kenya ni boko yot ahinya kech manda kata mana joma go kura ok bi believe a movement ma is chaotic ma ok par ni jopiny onego bed ni yudo leadership ma nyalo tayo piny e yo makare ok ni tek ni nyalo go koke street kata onyalo dhawo gi police to koro onyalo riembo piny. Robert, iwacho wach maro ni ODM owinjo bed ni bedo rebranded nyiso ni owinjo miye wang' manyien kata kako neno lose mondo bed marieny ne tieng' masani tiwacho ni moko kuom jotelo matindo chiwo kuom ranyisi Babu Owino ni ok owinjo bed ni nyiso siso mar bedo e telo maduong' mar duond burano kopo no bedo rebranded mondo chale mabende menyo jomatindo kaka kata mana in Robert
rebranding mane midwaro ma winjo bed ni timo ne party ni ma kiparo ni kotimne to kata mana poni ogai mar Azimio mar ODM Raila Odinga nyalo wuok madhi yud lemo mamalo to pod obiro bedo duond bura mane gi duol ma ok muony kod duond buche mamoko. Mana gima ne wachako kod icha mane wacho ni lemo mag ODM onego wang'e ni wamiyo jok ma deserve. Ka en youth leadership wami youth. ODM ka nitie jomoko ma youth nomination kata youth leadership imiyo jok ma higni 50 kata 60. Kata mana jatend ODM youth league sani ok apani en youth gi definition ma Kenya nego kata mar United Nations ok apani en gi ene category no nosekalo youth maso ni en kore en jaduong' to jaduong' to lead youth nade nyakwa many kaka wakawo jende ka wanyis gini ma koro komu ebun ma koro une future of the party umudhi rebananje ne ojende maber kabisa ginyalo bedo reckless lakini aneno ka gin gi eagerness to serve the country. Aparo ni political parties onego bedni identify talents machalo kama kech political parties are members only club to onego bedni wambe wausore no jende gi wanyiso gi kama ODM ni kata king'iyo kata mana nenruok ne does not appeal for the digital age. Ere kaka wanyalo kelo ODM mbele, ere kaka wanyalo miyo gi kata mana podcast moro mojende bede piny to od twak moro ma gibede ga nkech political baraza en gima duol mar siasa kaka koro wabetni loko paro kama political siasa gimi iloko en iuso weche gi iuso pachi paro maber to ji ng'iyo ni paro no be gitimo ni ber koso rach to ji to ka kokwa okwaro rejuvenate the party to party bedo maonge future to party ni ose survive nyaka no bedo formed nyaka sani kose survive higni go te ere kaka koro wanyalo miyo party ni teko mondo we move party ni to the next stage wadhi chwado higni 20 aparo nyaka no bed formed next year 2025 yes higni 20 mar ODM wadhi celebrate nade tango miyo jomoko sani naneno nyaka kawuono ni jomoko wuok Masabit owuok e UDA owuok e ODM to dhi e UDA manyocha ji dwa mayo telo ni be nyalo mayo ODM dhano ere jotend ODM nyocha neno nyawang'aya kokawo tich chairman mar ODM gi mijing'o ahinya manyocha mor maneno kaneno kowuotho Mandera neno kowuotho Wajir to koni mae chairman manyocha wamanyo mae chairman manyocha koro nyalo wuok e Kenya mi wuoth mi duong' dhoudi te te wach ni party wa magi aspirations mago magi gik madwaro kech kaka jakom nyiso waka ni tabu ma Kenya ne gin 4 kende en midhiero poverty en illiteracy to en tuoche kod corruption gik moko 4 gi kwa fight ko doesn't depend ni ngi tich maduong' kata matin kwa fight gik moko 4 gi to Kenya bera koro ere kaka wanyalo sela ideology ni wanyis joge ni gimu unena udware Kenya ni wan kod gi to kaka nyocha wadwa achieve gi kama ineno ka ODM nyocha wamiyo jo Uda talent ma en minister Mbadi Mr. Mbadi nyowacho nyoro ni one sani in the medium term okwadana neno gimoro ni increase of taxation gimoro na reduction of taxation wadano ka tax for the pain ODM kara nyaka koro rejuvenate ODM nyaka rebuild itself ODM nyaka identify gi young people nyaka walos duon county ka county leadership mar county ka county onyiswa ni duol giloso gin gi duol ma monthly mar ODM maji ventilate maji wacho ni Kenya problem nitie kama kik bed ni gini itimo kama ka jakom wuotho e pinje kikech jomoko wega ni ODM ni post gi mag ODM gi operationalize kata gi tiyo kama na maber ka jakom tie butgi ka koro ikawo kofia mar musmal mar go mabati cha kore duong godo wach mogik Robert ang'o miyo liet nyaka bede duond bura kata e siasa mano koro watika ke mano mane ma wach makoro itiyo godo ang'o macho ni duond bura nyaka bedi siasa ing'eni siasa dakika ma ng'eny ne second 30 siasa en uso wach to kata mana jo Swahili ing'eni wacho noga ni siasa wuok gi wach ariyo samoro ja siasa si hasa onge adier koro samoro inyalo temo uso wach no tineno ka weche medo to gima paro ni nyaka timre siasa ka en ni nyaka ji bed gi enthusiasm sate jotelo mobede kom kuwegi gibedo gi kwe ahinya
to siasa kethore, jopiny ok bi winjo maber, piny ok bi yudo paro mopogore, nikech sama koro kata waketo tago e tok Sakaja ni eko biro manyowa to dwa winjo pachwa ni un dutimo nade. Erokamano ahinya. Nyakoromo gi giko mar duol mit ndi to kata kamano puro biro medo yudo thuolo machielo gwele wendo Robert Alai kaka Kenya medo lokore, wacho ni sani to pod bor ahinya gimanyo ng'at mowinjo bed ni kawo kar Raila Odinga. Kata kamano wacho ni josiasa bende nyaka chuoyo lum moro e yuge mondo rewgi matin kamano gikasre. Erokamano kuom kete duol e lo Robert Alai wendo mara mabedo godo, gin bende mikawo thuolo mari director mar Alin Sisimani oriti masani. Erokamano.